Jotelo mag Broad-Based kawuono oramo ne jatend DCP Rigathi Gachagua magiwacho ni kelo weche maonge wach orak ma chwalo masinde mag timo yiero ma higa manyien. Jating' ndai ma jatend piny Farouk Kibet okwayo Gachagua omi IEBC thuolo mar tayo tijene kendo ikore ne yiero makare. Wach mosir gi jakom mar ODM Gladys Wanga kowacho ni IEBC moseyo notayo yiero makare ma Ol Kalou mane omiye loch. Ne gilose nyasi mar tego somo e gwenge mag Kilgoris. Wale watu wa IEBC ndio juzi wamefanya hii by election ya Olkalou na ile ingine. Tuachane na IEBC wafanye kazi yao. Mambo ya tenda ukitaka kutafuta enda utafute mahali ingine, lakini IEBC iwachwe ifanye kazi yao. Kina mama mko? Muko salama? Muko sawa? Muko rada? Muko ngangari? Muko tutam? Na baba Raila Amolo Odinga pamoja na rais wetu walituambia madhumuni ya broad-based ni kusawazisha Kenya, kuhakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Kama ni barabara ijengwe hapa Narok, kama vile inajengwa Kericho, kama vile inajengwa Kiambu, kama vile inajengwa sehemu zingine zote. IEBC ifanye kazi yake bila kushurutishwa na mtu yote. Wale wanashindana na sisi, sisi tuko tayari. Vile ODM inasema they are ready. Sisi tuko tayari kuwapeleka nyumbani. E thuolo machielo, kweth ma